akelo bende ni as much as wadwaro ji mang'eny koro sympathize gi Tuju, to iwinjo ko Simon wacho ni Tuju oseyiero osiepege. Now osiep makare en ni kama koro Tuju gikeni onge gimoro amora midhi go e wiye ndara, onge gimoro amora midhi timo, midhi go debe kata midhi timo gimoro mopogore gi banda mitimo maandamano moro amora. Osiep makare en ni ere kaka gikonyo Tuju chulo loan. Mane gima onego bed ni giwuok e oko ni wan kaka kama endi bilion 4 kata bilion 3 midwaro ni endi wachako rese kama. Then now kod ingeni kata the bank nigi sympathy gi ng'ato gi defaulter kochako show interest mitimo nade. To koro ki inside the public against the bank, ma usually bank idwa keto kagima bank ni makoro rach ma kik ji chakawe timno chakawe loan. Gin bende ok gibineno kodi maber. Omiyo ana kwa Osiep mheshimiwa gi jok manitie machiegni kode, nyaka joma oganda luo ma sympathize kode, nyaka an ma sympathize kode. Ka nitie kamoro mitime contribution mane mwachaki to wang'endi bo sechopo 3 billion ng'ama chak lawo to yuonge. Aya, wach mantie kar ka bende tom du kuoro ote kaka wacho no yaure Cleo mos novelo mantiere e studio te.